Erokamano kuom biro rango video marwa ma kawuono. Kapok subscribe to wakwayi ni mondo subscribe, turn on the notification bell, kendo kisetieko watch video ni mitieko tiwenwa comment piny kanyo e pachi. Magi gin weche mwawache rito udi episode ka wapuonjore kendo wajiwore kendo wariwo paro. Koro kata kamano, ane host maru ma kawuono Nyasea from Seas 254 YouTube. Luo is not a tribe, Luo is a lifestyle. Koro arwako ute Joluo by wacho dholuo, Joluo by choice, Joluo by heart, Joluo by call. Erokamano, you are in the right place. Kawuono aneno ka so many ladies, yani nyiri mang'eny osejoin channel marwa ni, kendo sani an gi audience mar joma nyiri gi joma mine mawuo channel wani. Koro kawuono naneno ni akele puonj matin be ne joma mine. Miyo, nyako, dhako, bede gi self-worth mari. Respect yourself. Wach matinde ji oketo ni idwara ni mondo depend on somebody to give you money mondo kitim gik moko minyalo timo, ok en gima ber. Wajoma mine watiuru matek. Watiuru matek mondo wang'i yudo pesa wa moro matin. Mondo koro kata kiyudo boyfriend, to koro boyfriend ni ok iloke koro ATM. Ka chieng' moro kendi yudo dichuo, koro dichuo ni ok iloke bank. Masasa midwaro pesa to timang'owa to wuodho. Nitiere gik moko ma ok inyal chiwo, kaka kapo nono ni nidhie odno nikech sura maber gi ginene. Chopo kama koro ginene gi sura ok los dak. Ung'eyo gima wuoyi, ok los dak. Kochopo kama koro dak koro iloso, to nyaka ibede gi gimoro e wiyi, tibede gi gimoro be ang'owa e lweti. Bedo gi gimoro e wiyi in nyako kata dhako kata miyo matiyo gi wiye, think, manyalo kelo idea, makelo dongruok, kata miyo unyalo timo kata project moro e ot makelo nu dongruok uwegi. Kapodi ni na state ma inyalo somo kata inyalo dhi skul kata. Koro wach mar beta ni rito mondo dichuo miyi, kata koro kiyudo ng'ato koro iloko ATM, ma koro ji bedo gi notion ni nyiluo ohero pesa, nyiluo tijgi tek, nyiluo gik maka kelo generalization maketho nyingwa. Koro nyaronagi ti matek bed gi pesa ni matin. Koro kata ka ikelo matin no ten bokelo turiwo. Koro kata komiyi mare to boost gima ingo. Ok ni momiyi ni ene modwa suko wiyi, oda nyiewo ni law, oda nyiewo ni wuoche, oda chulo ni ot, ochulo school fees, onyiewo chiemo, kita kidwa dhi dalau, omiyi fare, ochako omiyi pesa mitimo nego nyuol shopping. Kata ka en ng'ama chunye ler manade dong chunye dhi thoe. To samoro neno ka ng'at machielo to ji timo yudo gimoro matin. Koro watemuru mondo watim gimoro. Kionge tich to many kata talent moro ma in godo. There are so many things sani ma ji nyalo timo manyalo kelo ne ji pesa. Ok ochuno ni nyaka ndiki e tich mar saa 2 nyaka saa 11 eki nyalo bedo gi pesa. Manye giminyalo yudo ma at least kelo ni income matin. To kata koko kelni income, seche moko in gi nyapuothi moro, inyalo doyo, ipidho alot, ipidho oduma, ipidho gik ma nyalo konyo minyalo cham. Koro ing'eni mano seche mipitho to gigi oyudi, gigi ukeyo. Koro at least i save cost mar pesa madino tiyo godo kunyiewo go gik moko go. Koro watiuru matek. Ok en mana ka losruok gi ginene. Itiyo matek, ikelo something on the table, my dear. Ikelo something on the table. Koro watiuru matek. Ang'eyo ni nyiena gi gin joma tiyo matek, to nitiere achiel ariyo kuomwa mok ti matek mamiyo koro nyingwa kethore. Koro watiuru matek waduto donge. Aki aherou kabisa. Kapok subscribe to subscribe piny kanyo, iwinjo? To kata ka in gi full time hustle, many be side hustle donge. Kasto wakelo dongruok to wabro dhi maber. Kamano, bye.